ochiko. Wageni recurrent budget en trillion 1.5 moketenge ne recurrent budget. Wantiere kod development expenditure kata chenro mag dongruok en billion 727. Wantiere kanyo kod consolidated fund services en trillion 1.21 kachiel kod county equitable share kata omenda mibobed kipogo ne county en billion 400. Ka wang'iyo mano, wantiere kod targets ma oket mago mag choko usuru. Wantiere kod target mano mar trillion 2.91 mano moket mano mar ordinary revenue kata omenda michoko kuonde mopogore opogore kachiel kod billion 441 mano moket kanyo ma onego bedni mano mar ministerial aid kata mowuok e migepe mopogore opogore. Kata kamano fuok makoro nitiere kanyo, fuok en mar billion 508.9. Fuok makamano kidine FCPA onego bedni dine kod omenda michoko kuwuok kuom jopiny midwa koro sas godo jopiny kod usuru mang'eny kose nitiere hola moko ma sirikal bende geto mar kawo kuwuok e pinje maoko to hola go kokawo bende pod ibiro bedo ka hinyo japiny kose bo bedo nang'. Fuok mantie no ero ipong'e, inyalo pong'e gi yore ariyo. Ng'at ma paro maber onego ng'ade gik moko monego dhi oti mondo dog piny. Mondo fugno kik bed maduong' ahinya. Nikech yore nitie ariyo. Inyalo holo kata inyalo duoko gik midhi timo piny. Mano matiende ni recurrent budget monego bedni duoko piny kose nang'. Kata development. Lakini recurrent ahinya en gima inyalo ti godo. Inyalo weyo kata ng'iewo gazet ma pile pile. Unyalo weyo wuoth malanga ma ji wuotho e Kenya kaeni machamo pesa tara gi gana. Inyalo ng'ado moko. Nikech piny tindo biro maber ma ji nyalo wuoyo kata mana yor simo kata yor sum. Ok chun ni nyaka idhiyo. Kata obed mana Mombasa kata obed mana kure. Inyalo duoko piny. To ka wadok e fuog chande, chuno ni ka pesa ne nyaka ti godo to nyaka hole. To sami hole inyalo hole yore ariyo. Achiel en treasury bills kata treasury bonds. Ma itimo nga tich abich ka tich abich, juma ka juma. Koro sirkal holo kuomi gi kuoma timiyowa ohala mabet kadum kojuolore matin mondo lombwa mondo iter pesa ni e bond. Kendo gitemo mondo gimi ohala moingo madine yude bank. Mondo again pesa ni iter kuom sirikal kar tero e bank. Mano namba achiel. Namba ariyo en holo maoko. Unyalo holo oko kaka Kenya sani holo kendo biro holo kendo kik ng'ato wuondwa gibiro holo kendo. Ok nyal rumo. Lakini onego chop kamoro makore wacho ni kata ka holo to ok inyal biyewa ahinya. Anyalo chuli mara moja. To be wanya chopo kanya dira kaka piny Kenya gi kumwacho mene. Telo manyalo lose. Ato wageni aito epoka tieko kanyo. Tieka goyo mos. Machielo nitie en bedo jakwecho kuom pinje maoko. Iluongo ni baba chuta. Kore an gi rem ka eni konya uru. Mano. Ato bing'eni e kinde ma magi duto timore, sirikal mar Kenya Kwanza osebedo ka temo wacho ni gidwa duoko piny chenro mag holo. To budget ero ka koro wantiere kod fuok, isewacho kaka sirikal nyalo bedo ka holo, gisebedo ka gitemo ahinya thiro chenro mag holo kowuok ahinya te pinje maoko. Budget masani fuok mano mar billion 5 gi million 508 manitiere bochuno mar mondo mi podio hol. Kata kamane budget ma isomo sani kata mibo bed kisomo sani bende nitiere omenda kwa ng'iyo kaka omenda obedo allocated ne chenro mopogore opogore. Bende nitiere omenda miketo ga kanyo mag chulo hola mosebed ki ichulo ma ikawo makata kwa koro kwa amua ni wadwa holo moko to record marwa be niero dong at least waketo mae budget wabo bedo kwa chulo godo hola moko mwasekawo. Mano nitie kaka hola ma onego dhi som kawuono. Samoro nyalo bedo kata gi loke gotieno. Kochopo ndalo budget
to jogo tiyo nyaka okinyi. Lakini hola manyocha wang'eyo en bilion 900. Nyiso ni 30 kuom pesa duto 30%, atamalo 30 kuom pesa duto mwachoko wad biro dwaro ni mondo watigodo ka wachulo gope. Chutho ji wacho ni ohingo mano, lakini bilion awinjo ni dholuo bilion onge. Wasetemo manyo kaka inyalo luonge gi dholuo. Pok wayudo makare. Kata ka wuoye radio kocha gi Freddy Janam to giwacho ni bilion gi trillion, kwan mar jaluo pod onge. Kore wacha ni en tara gi gana. Koso in ing'eyo ni bilion iluongo nang'o? Amago pok oyangore makare ahinya. Kata kamano, kodhi mbele gi twak marwa FCPA. Nyaka sani koro wang'eyo ni e kinde ma isomo budget, kinde mang'eny process mar budget, migawo mochung' ne wechego mag omenda